Wayne Wilson Ochuka machiegni nyakoram gajwanga nyinga Lydia Ukeo. Obila mago kwach kich omako achich magiyango ni emano chielo magina. Aching maonego jaod bura makasipulo ngondowere. Achijno manyinge Isaac Kuria mongere kaka Kush omaki e gweng' ma Isibania e kaunti ya Migori kano otemo pondo mondo mi odonje piny ma Tanzania. Akaja marwa Cynthia Onyango lero. Meko mar Kuria ochwalo kwana achije ma osemaki e wi nek makamano nyaka 11. Ndalo 12 bang' nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ongondowere, obila kod okwach kich pod medo manyo achije ma itudo gi nek makamano. E meko matinende, obila ondhiyo jago ma ichichni e janek hie mane ogoyo were gi lisasi e nyamburko mare. Maling'ling ma omiwa gi apisas matimo nonro mar nekno oyango ni achijno manyinge Isaac Kuria ma bende ong'ere gi nying mar oledhi kaka Kush ne onego jaod burano kaeto ringo pondo e kar dak ma Mihango e buore Nairobi, kama bang'e to nyocha obila oyude bunde matin mar $1 mane otiyogo. Yangore ni bang'e to nyocha omako safara achiel kachiel ka otiyo gi apiko nyaka e boma ma Narok, kama bang'e ne oidhe gari ma otere nyaka Isebania e kaunti ma Migori. Isebania kanyo ema iyango ni nyocha ogo e kambi ka orito anyuola ne moro mane owinjo konye kadho tong' ka odonje e piny libamba ma Tanzania mondo mi ohepo teku mar obila. Kata kamano, riekni mage nyocha ogore Luanda ni mar okwach kich ma osebedo kanono kitudruok mane obedo e kind achije gikone nyoluo ndache kendo ma omake. Achich machielo ma iyango ni ne okonye timo maundu kod temo hepo e lwet sirikal bende osemaki kendo chwalo kwan achije duto manie od ang'ech nyaka 11. Kush igeno chwale doho ma JKIA odiochieng' makiny, kama achije mamoko nyocha osechwalie. Moko kuom jogo ma osemaki e wi nek mar Ongondowere riwo Alan Omondi manen derepe kinde monj, Walter Owino manen jarit mare, siasa ma Kasipul Philip Aroko, direkta mar LBDA e Belochieng, kod mamoko kaka Edwin Odiwuor, Dennis Manyasi kod William Imoli. Gie sani, apisas mag okwach kich pod pedho achije mamoko kinde magikolo matutu tudruok mane obedo e negno moriwo koda kaka omenda ne ochul ne jotim nek to kod gima omiyo achije ne onego were. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Speaker Moses Wetangula